Migori kama chenro mar kedo kod tuoche ma ikelo kod lil e gwenge mag Dede sub-county ma Awendo oyudo jol bang' riwruok mar Proudly Kenyans kelo chenro mar pi ma igero kod omenda maromo $1.2 million. Ma en tudruok mar riwruogno timo ka otenore kod kaunti ma Migori kod min od jaod bura ma Awendo George Juma nigi ler mathoth. Kaunti ma Migori tiyo kod omenda maromo $1 million kuom dwe ka dwe e kedo kod tuochego ma ikelo kod lil kawe kod lipot mogol kod migawo mathieth. Bedo ni oganda mathoth e kuonde ma gidakie ok osebedo kod yot e yudo pi maler ma ginyalo tiyo godo e chenro mopogore opogore ma oting'o mano mar luoko lwedo en achiel kuom gigo eko ma itudo kod tuochego ma ikelo kod lil. 1 million per month, just looking at the 80% that of diseases that are wash related. So for us to really get rid of this, we really need water. Water is one package in wash that is very important. It helps us address a lot of hygiene conditions. Wadwaro medo lando ni pi en gima duong'. Waluokuru lwetwa kata ka COVID norumo nikech ne wang'iyo luoko lwetwa ndalo COVID, wazidi gi luoko lwetwa to ma wanyama timo gi pi, wamodhuru pi maler. Nok mar pi osekwako mier mathoth to kata mana moko kuom kuonde thieth e kaunti ma Migori. Mana jo kaunti gin bende wapose a challenge to them ni mondo mi giriwre kaka wachako steps ni gin bende gikete kata water kiosks mondo gikony anyuola mantiere kuondegi mondo bed gi pi ma pi maler en ngima maber. Gwenge mag Dede sub-county ma Awendo en achiel kuom gwengego manok mar pi osebedo koro kwako kinde ka kinde. Kata osiptal Dede kod mano geno koro nitiere ma pi rumo ka achiel kod lil kod piny bang' ka riwruogno ma Proudly Kenyans otenore kod min od jaod bura ma Awendo Awendo kelo chenrono mar pi e osiptal mar Dede kendo moko dhi kawo omenda for each and every patient at the patient department, and for Dede, we usually have more than 100 people at outpatient. So if 100 people use 5 liters of water daily, means these tanks are very essential to us. If it comes to inpatient, we usually need 40 to 60 liters per patient, inpatient, per day. To kawa en gi pika, wadhi bedo gi hot water system. Mine waluokore, ginyuol ka, kendo ge timo ler mar facility dhi bedo improved. Jodak mag Dede manie orwako chenro mar pi ni okwayo piny owacho malo ka achiel kod mano mar kaunti mondo koro ket maino e chwalo pi mondo ka gibed kod yot e yudo pi maler. George Juma, Ramogi TV, Migori. Esitegi makoth medo mburore kadha wadh nam chumbi.